we watch mara tie watch moro maneno ka debate medore pile ka pile ji wuoye kama giwuoye gima gino ma ok ging'eyo kendo de apana mbele kai boyo do thuolo mondo adhi e studio no ninga bika wuono mane nikech I'm out of town kuro ndio e weche mag committee ko kadhi duogo Nairobi goro saa 4 apani boyo do thuolo makende mondo wabuoya wabo loso awinjo kiwacho mokwongo wawach ni Azimio oting'o ji mang'eny lakini wawuoye ODM ma en chama ma watie kamano ahinya winjo ka ji wuoye weche mag wajumbe ochiko manyocha otimo limbe kar par mar State House. For the record wajumbe manyoche wadhi godo State House ji ochiko onge ng'ano modar e chama mar ODM. Wajumbe manyocha dhi kono onge ng'at ma odar e kweth mar Azimio. Koro jok mago kwan mawacho ni jowa owewa oringo dhi kocha mano makosa. Kendo mano siasa marach kabisa mo potosha kudichi. Gima nyocho timore eni wajumbe manyocho wuok nodhi e limbe agenda emakuru upejo agenda mano wadhigo kono ne en mane. Ne nango. Bende